Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo wayudo ni chenro mar thieth ne orochore kar bero maduong' e osiptal maduong' ma Migori level 4 bang' tangi mar pi mating'o lita 110 mar pi ne ogore piny kendo pi pong'o kar bero no. Ripot ma ogol kod migawo mar thieth yango ni jatuo achiel ne itimone bero e kinde mane tangi no olwar. Jatuo no ne oring godo motere kar bero machielo mane od thieth onogo. Jatend migawo mar weche mag thieth e kaunti ma Migori Pondi oyango ni onge ng'ata mano hinyore e kinde masira makamano. Kata kamano, maling'ling' yango ne nitiere jachiw thieth matin mane oyudo hinyruok e kinde mane giringo ka giwuok e od bero. Bohol marwa maduong' e osiptal ka nokethore. Nyocha waseluongo technicians molose. Wasebedo mana kwatiyo gi tangi achiel. Mami wasko osebedo ka gonwa e pi mwatiyo ga godo. Koro kawuono ne wapump pi e tangi machielo mwaluongo gi kisungu ni a reserve tank, tangi mar akiba. Kendo nenore ni pressure mang'eny odonjo kaluwore ni pok oti kode kuom dweche 3 mogore piny. Atimo erokamano ni onge ng'at moro amora mohinyore kata bedo ni tangi no gore piny kamano. Kendo adwa wacho ni Department mar Public Works biro timo nonro kaeto wabiro ng'eyo ni tang'o momiyo ogore piny. En tangi maduong' mating'o litas 110 mar pi. Watimo mos kaluwore kod masira no gi samoro buok mane okelo ne jotuo mane nitiere e od thieth. Wadhi nyime tiyo gi yedhe